Nyakoromo gi dhungruok mar nyamburko manyo kelo midhiero ne jowuoth e apaya madhi Kisumu kowuok Nairobi dhi karumo kendo wuoth koro dokie wang'e. Mabang' obila mag apaya riwore mag reso jowuoth kata mar reso jowuoth manomoke apayano kaka Judith Omondi leronwa. Wuoth osebedo marabora ne jowuoth ahinya to mane owuokie bombe mamoko kadhi pacho chakre odiochieng' manyoro. Ma bang' dhugruok mar geche bedo e apaya ma Nairobi Kisumu chakre saa 6 mar odiochieng' manyoro. Bang' riyo e ndara kuom moheo seche 12, wuoth chalo ma osechako dok kare apaya no kochakore okinyi ma kawuono. Mak mana ni moko kuom jowuoth pod ni kod ng'ur ni mar kata wuodh apiko bende ne odhi obedo matek ka nengo bende ne oidho. Jowa ma jo boda boda be koro kawo advantage gi overcharge wa. Koro kogoli aero kanya kichop Kisumu ka gidwaro 500 shilling, gidwaro shillings 500. Wamoko gache ok move. Ji stranded nyithindo manyoloro ma jo form 4 ema koro wach gi lit mogik. Nyithindo leo kech parents nyomiyo gi mana pesa matero gi madwoko gi nyaka dala. Ma achako bet kokinyi saa 2 pesa man go aseng'ado gari pesa orumo. Amoko gi kaka nyalo chopo town onge, kaka nyalo dok odabe onge. Jo apiko kata kamano osebedo ka lemo mondo mi chenro machal kod ma odhi nyime mondo mi giloso omenda mathoth mag sikuku. Jamo miyowa tich kae ndi maber kabisa. Koro watema kamaendi koro wakwaye ni mondo mi omed bedo mang'eny mondo watim maber kabisa. En mana ni joma dhi wuodhe maboyo ema koro winjo matek, lakini nisan mar abiriya olornwa tich wan wati wadhi mbele wacham Christmas maber. Chal mar apaya ni mane oyudo ka thoth jo Kenya dhi e sikuku, jopuonjre mag klas 12 bende thoth gi ne wuokie kuonde mag somo odiochieng' manyoro kadok pacho bang' tieko penj margi. Jowuoth mathoth nyo ywak kaka chenro gi oroch ni mokalo. Onge kamiluwo, waluwo mtaro, weche tek. Ok wang'e ni ang'o matimore e jam, momiyo jam duong' kama. Ok wang'e gima dhi mbele. Wasechandore masani koro wadino kod nyithindo onindo oko ka. Nyithindo madongo nyaka nyithindo ywak sani wan ge tindara ka. Wachni aol hivyo tu. Aol. Kamoko bende kwayo piny owacho mondo many yore mabiro konyo e ndalo mabiro. Sida mantie, odiochieng' en tiese. Kelo jama ji pando gechegi. Koro mogotieno sama gisewuok koka ji ogolo gechegi. Koro wakia ni nyalo konywa nani. To en mana Nyanza kae, every December nyaka wabed gi tabu e yoni. Bridge tin. Koro kaka gechegi nyalo kadho bridge ni bete. Koro nwakwa county government mondo olos ndara mar Aero Girls no maluwo Miwani. Mondo either ko wan gi Jam Island to geche maya Awasi nyaluwo yo Miwani to ma Kisumu be nyaluwo yo Kibos kocha mondo reduce jam waneno ni kae. Dhugruok mar geche apaya ni nyalo bedo ni omedore nikech kwan mar nyamburko mathoth matiyo gi apaya ni e kinde mag sikuku. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa dhimbele ni